Jatend piny William Ruto owacho ni sirikal mare oketo maino e nyayo chenro mar pidho yien e pacho ka, koloso e kar jot mar jatend piny Nairobi e seche mane otelo ne jokenya duto e hingo odiechieng' mar bero alwora kata Mazingira Day. Ruto nowacho ni e thuolo mar higni 2 mokalo, yien maromo bilion 1.06 osepidhi e pacho ka. Kar kamano pod gidhi nyime kod jiwo jopiny mondo opidh yiende. Bende owacho ni lokruok mar chal mar kor lwasi osekelo midhiero mopogore e pacho ka, moriwo nok mar chiemo kod tho mar jamni e kind midhiero mamoko. To pidho yiende ema owacho ni nyalo reso piny Kenya e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ya kwamba kabla ya mwaka wa 2032 katika taifa letu la Kenya tuwe tumepanda miti bilioni 15, na ni kwa sababu miti ni ya muhimu. Leo katika primary schools zetu zote, siku hii moja, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo. I must commend the people of Kenya that in the last 2 years we have planted 1.06 billion trees. And because we are seeing that the target, we need to up our game. We have agreed now as a government that we are going to scale up. The bottleneck that we have had over the last 2 years is the availability of seedlings. Many people are looking for seedlings in all manner of places. They cannot find the seedlings. And as a result, we have